Hallelujah. Chunya odendo Nyasaye ma ruodho ng'wono kendo ruodho kwe. Adwaro mondo walem kodi mondo awach wach maro maler opong' e chunya sani. Walami ruodhwa ma jang'wono kendo ma jadiera, ruodh era, ruodho ng'wono, Nyasaye ma pok olokore. Iri kela kati nende ni nikech ne ilongo ni ruoth mondo ayudra ka. Waolo remo manochwere msalaba Kalvari ka teko ni maduong' mondo tawala. Nyingi mosiko Nyasachi nyiseche an giri mar tich. Ka ok itiyo kanyal tiyo ruoth. Agombo neni kendo agombo winji, agombo tichni mitimo. Mondo itim Nyasaye maduong' mondo piny ong'eyi kaka Nyasaye. Nimar duong' mimiyi ok mi ng'ama chielo, be ok mi nyiseche mamoko. E kinde mang'ini timie hono e chokruok mantie ni ruodhwa ang' nagoni erokamano kendo ang' anamiyi duong' nikech duong' oromo mondo miyi. Aselami ne jawinjo, ne jachandruok, ne janeno. Ruodhwa iket weche duto. Alami wuoro maler. Igwedh student, igwedh ji duto matie, igwedh pastors, bishop kod weche mopogore opogore kod wuon studio. Nyingi mosiko Nyasacha mondo yud duong' e remo manochwere msalaba Kalvari. Alamo kayie. Amen. Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano momiyo an kasane. An kod wach moro miluongo ni warruok. Warruok en ni golo ng'ato. Iluongo nang'o gi dholuo. Igolo ng'ato gik mokalore, yani mano timo mokalo trespass. Ng'at ma oluongo ni a trespass en ng'at mo odhi kamoko winjo dhiye. Yani odonjo kamoro moko yiene mondo donjie. Yani otimo gimoro mane ok owinjo tim. Koro sama awuoyo kuom warruok, to winjo warruok, wang'e ni warruok en ang'o? Warruok chalo nade? Warruok en ang'o? Nikech wan ne wa trespass, yani ne watimo gik mane ok owinjo watim. Ne watimo richo madongo. Nonyuolwa richo. Wadonge richo gi gik matimore kamago. Kumano owinjo wabed joma war kigolo wa trespass mane watimo. Samoro ka ng'ato dhi kanisa to paro ni richo ne owene. Samoro ka ng'ato gochonge piny oparo ni richo ne owene. E juma mokalo nawuoyo kuom weche adek. Nawuoyo kuom jal miluongo ni bedo nyathi Nyasaye. Nawuoyo kuom ng'at mowar. Kendo nawuoyo kuom richo ma Nyasaye oweyo ni. Nawacho weche adek. To be a child of God, to be saved, and your sin has to be forgiven. Weche adek. Weche adek manawuoyo gi, nawacho ni ji paro ne ka ng'ato wene richo ne, ni to already en nyathi Nyasaye. Kendo ng'ato paro ni ka ng'ato war, to koro richo ne owene. Ng'ato be nyalo paro ni ka richo ne osewene, to koro ariyo modong'gi odonjo automatic. One, you must be a child of God. Two, you must be saved. Adek, richo ni nyaka weni. Gidhi kamano. Ok ni ka koro ibedo nyathi Nyasaye to koro moko gi onge. Nyaka magi bi hakikisha nowe. Chieng' moro ruoth nomiya ng'wono mondo aduog aler kanyo maber. Kawuono adwa wuoyo kuom gima iluongo ni warruok. Ji mang'eny paro ni ka gidhi e kanisa to owargi. Kata ji mang'eny paro ni ka gikonyo jochan to wargi. Ji mang'eny bende paro ni kobede altar to war. Kare warruok en ang'o? Nikech Yesu wacho ni ok ne joma luonga ni ruoth ema nodonji, to mana joma timo gima Wuora miyo polo dwaro kende. Koro warruok, Yesu ywak ni yaye, mana joma timo gima Wuora miyo polo dwaro. Kare Nyasaye dwaro mondo watim ang'o? Awuoyo kuom warruok ma Yesu Kristo nokelo.
Koro warruok ma Yesu kelo opogore gi dhi kanisa. Ondike muma mar Luka. Muma wacho dhako moro ne iye chwore higni 10 gi ka. Mondo kore fuon dhako moro yene chwore 12 to ka Yesu no chopo ir Yesu to mako lak law Yesu to rembe ochok to Yesu chich. To Yesu Kristo wacho ni ng'ato semula ka. To Petro kone ni japuonj ka ji ng'eny onge ng'ama omuli to dokana pana. Awinjo ka teko mar chang owuok kuoma. Awacho ni kawuono teko mar Yesu Kristo dhi changi. Teko mar Yesu Kristo dhi wari. Teko mar Yesu Kristo dhi timoni hono. Teko mar Yesu Kristo dhi timoni gik madongo. E kada kucha kudugo ka tetni ir Yesu. Kuni japuonj ani mamuli. Tiende sami waro ng'ato nyako tetni tiende niya sami golo richo machon. Ngima mang'ien donjo nyaka pache welre. Nyaka tetni tiende ni sami pudho gika. Nyaka ngima ni bed ngima makoro ibi winjo ko bedo renewed yani olose olokore ochal manyien. Sama no chopo ir Yesu to Yesu no wacho wach madwa wacho nini. Kuchopo kon japuonj ani mamuli. To Yesu luonge Yesu luonge ni nyara. Ai to Yesu kone ni yieni emosami chango. Kasto Yesu kone ni ya koro dhi kod kwe. Weche di. Biro donjo e weche moko ma wacho ka. Nyaki bedi nyathi Nyasaye. Nyaka richoni wei. Nyaka wari. Eka richoni weni. Winji. Yesu kone ni nyara. Digi kwe yine se mi chango. Endalo mane iye chwere mapok no chango cha. Ne poko bedo nyathi Nyasaye. Yes. No chwe kido machal kod ma Nyasaye but ne poko bedo nyathi Nyasaye. Koro sama Yesu no duogo ir Yesu kose chango. To Yesu time nyathi Nyasaye nikech Yesu luonge ni nyara. Koro otime obedo nyathi Nyasaye. Nyaki kuongi bed nyathi Nyasaye. Asto Yesu kone ni digi kwe. Adwani winji. Asto Yesu kone yieni osemi chango. Ka Yesu biro ir Yesu to Yesu kone ni yieni osemi chango. Dhi kod kwe nyara. Owach ne weche 3 dichiel. Yesu owacho ne weche 3 dichiel. Achiel otime obedo nyathi Nyasaye. Asto mar 2 onyise ni koro ochango. Odhi kod kwe mano mar 3. Tiende ni ka Yesu dwa timo gimoro kata ka Yesu dwa no war ngimani to kuongo keti bedo nyathi Nyasaye. First thing you must nyaka Yesu timni en nyaki bed nyathi Nyasaye. Winji ne. Wan kod ji 2 mariembo mtoka. Kata ji 3 to watigi mfano mar ji 2. Konde kibao eyo. Ni speed limit 10 kilometers per hour. To in I over speed. Okay mer, inena soba okay mer. To over speed, tineno konde kini 10 kilometers per hour. To over speed to mer. Ingama ber ki so in soba. Asto gingat mamadho kongo kariembo. Weche di. Wach ne do ni kori winji. Ng'ama madho kongo kariembo en trespass. Nikech ometho to chik wacho ni kik omethi kuriembo.
Ng'at mo overspeed 10 kilometers per hour to overspeed. Mano trespass. Okometho. Ngima to trespass. Tiene ni ng'at mo mecho timo richo, ng'ama overspeed timo richo. Koro ka Yesu dwaro mondo wari ji to nyaka in mi overspeed iwari. Jakongo be nyaka war. Koro nyisi ni uduto te un joricho. To Yesu wacho ni ka ng'ato yigi chunye to fulo gi lewe tirese. Mayom kamano. Inemi yie ni Yesu war chunya jaricho to Yesu wari tiresi. Koro jomoko paro ni ko overspeed nikech sa kanisa yombe to oko jaricho nikech oware olawo sa kanisa odhi kanisa ware. Kidonje kanisa ijaricho nikech you overspeed kama oko winji overspeed. Kata wacha miwacho gi ukali yani awacho nadi yenyo iwari kich ngamo waro ko winjo wach mokalo. Koro kare waduto te wase trespass to Yesu dwaro mondo oredeemwa mondo duogwa iri Nyasaye. Nikech Yesu ema notho e msalaba Kalvari to thone no kende. No yieno mondo wadonj iri Nyasaye ka warwa grembe Yesu Kristo. Muma wacho e muma mar Jorumi. Kapok asomo muma Jorumi to jower moro wero niya. Ni onge gima chielo manyalo waro ngimawa mak mana remo mar Yesu. Hakuna kabisa. Ila ni damu yake Yesu. Nothing but the blood of Jesus. Onge gima diwa richowa mak mana remb Yesu. Ng'eyo ondike muma ni ndalo mag muma ni ka ng'ato dhi mondo dhi opuodh richo to no dhi gi diek ariyo. Mano ni muma. Tim Jolawi. Diek ariyo gi achiel ni golo go richo. En ne ok nege kendo chame. En kano se gol kode richo. Tiwete thim, odhi iwete bungu, odhi bungu kuro kongima kuro, mondo ting richo no dhigo. Ok ochako duogo nyaka chieng'. To diel achiel to ne itimo go misango maler. Kata kamano, no yudore ne diel mane tigolo go richo cha, mane wete bungu cha, ne ok nyal golo richo chieng' nyaka chieng'. Nikech en diel. To mano chuno Nyasaye mondo kel Yesu jawar. Mondo remb Yesu mano chwere msalaba Kalvari kogure kama. Kogudu mar kudho ni ewiye. Jawar ni duk gang'ula lilo. Ogur tiende negi musmal. Kare mochwer ndiko wacho ni pigi remo no wuok e ng'etne. Remb Yesu mano chwer no. Ema mumba kod mari wacho ni remo no golo richo. Kata kawuono gimora mora mose sandi. Kawuono an kamunda nyisi ni kokalo kuom remo mar Yesu Kristo ma ja Nazareth. Onge gima chako sandi kendo. Nikech remb Yesu Kristo ni kod teko mang'eny. Ka yie kuom remo mayalo mar Yesu Kristo ma ja Nazareth. To remb Yesu Kristo nigi teko mar tieko kuom. En gi teko mar tieko tuo. En gi teko mar changi. En gi teko mar kelo nyithindo. En gi teko mar kelo mwandu. En gi teko mar kelo gweth. En gi teko mar yamba pinyi. Yani remb Yesu Kristo. Koro remb diek gi remb rombe ne ok nyal. Mane momiyo muma wacho e Jorumi. Ni ka Nyasaye noneno ka misango mokwongo ne ok ochopo. To nochuno Nyasaye mondo okel misango mar ariyo. Ma en Yesu Kristo ma jawar. Ma misango mogik to moromo chuth. Kendo ka Yesu dhi e msalaba to no dhi dichiel to moromo chuth. An kawuono winjo chunya ni Nyasaye owarie ng'ato kawuono. Kendo warruogno dhi mi kwe. Warruogno dhi mi ngima. Warruogno dhi mi chang. Warruogno dhi golo wich kuot. Warruogno dhi kelo gima onge bete. Warruogno dhi tieko ayany. To warruogno dhi yawni yo. Ka ng'ato yie kuom Yesu,
Yesu en misango no tem kode misango dichiel to moromo chuth. Muma wacho ni kane oket remo e dhoudi mag jo Israel, to kamalaika ma janek nobiro to yudo dhot maonge remo to nego kuro nikech onge ni mano ok ja Israel. Je, kane ibedi ni ja Israel moro amora ne koketo remo, ang'o ma dine otimorene? Nyaka ne nege nikech remo ema ne nyiso alama mar Nyasaye e dhout jo Israel. Koro kane ne yud dhot mar ja Israel ma onge remo to ni nege nikech ok ja Israel sie. Mano nyisi maler ni remb Yesu Kristo nigi teko nikech macha nen e shadow, yani gima ne biro timore kuom nying Yesu Kristo, remo cha ni ranyisi mar biro mar Yesu. To ka Yesu se biro moting'o richo wa msalaba, mobiro gi rembe ma rembe ochwer, koro onge misango machielo. Yesu e misango mogik, mana magolo richo. Dwaro mondo ifuonj madhabahu marach, yie kuom nying Yesu ja Nazareth. It is only the blood of Jesus and blood alone ema nyalo reso ngima ng'ato. Yiena wasom kod Jo-Rumi 3 matindo 23 kadhi piny wacho niya: ji duto oseketho kendo girem kuom duong' mar Nyasaye, to Nyasaye miyo gibede winjruok kode kuom ng'wonone nikech Yesu Kristo nowarogi. En adier ni ka Yesu pok obiro to ji duto noseketho. Bende en adier ni kata ka Yesu nosetho e msalaba to joma pok oyie kuom Yesu mondo war gi remb Yesu Kristo oseketho. Koro muma wacho ni ji duto noseketho e nyim kom duong' mar Nyasaye, to Yesu Kristo emotimogi mondo gibede winjruok gi Nyasaye nikech owarogi gi rembe. Apenjo, biwinjo kidwaro gimoro mondo Yesu Kristo tim sani? Wuod Nyasaye nigi teko mondo tim gimoro amora midwaro. Ji duto te noseketho e nyim kom duong' mar Nyasaye. Wasom, ji duto oseketho kendo girem kuom duong' mar Nyasaye. Ji noseketho morem, koro kata wadhwago chongwa piny to warem. To kata kamano, ka Yesu biro to muma wacho ni Yesu nomiyo gibede winjruok gi Nyasaye nikech Yesu nowarogi. Apenji, be in e winjruok gi Nyasaye? Bende Yesu Kristo sewari? Muma wacho to Nyasaye miyo gibede winjruok kode kuom ng'wonone nikech Yesu Kristo nowarogi. Nyasaye nochiwo Yesu mondo thone obed misango magolo richo mag joma oyie. Notimo kamano mondo onyisgo ni timne kare, kata obedo ni ne osebedo ka ok odew richo mag joma chon otimo kamano. To bende notimo kamano mondo onyis ni pod otimo gima kare ndalogi, kendo ni ng'ato ka ng'ato moyie kuom Yesu to omiyo bet e winjruok kode. Nyasaye nokelo Yesu nikech richowa. En adier ni ka richo nopong'o piny, Nyasaye otemo okelo yie nokalo pesa ok owaro ji. Nyasaye otemo okelo Eli gi Samuel mago kalo pesa ok owaro ji. Ruodha otemo okelo Daudi gi Saulo okalo pesa ok owaro ji. Nyasaye chunye chenro konti atim nang'o? Piny kethore, joga kethore. Atim nang'o mondo ares ngimagi? Nyasaye notemo kokelo gik mopogore mondo waricho mag ji, to notamore. Mak mana Nyasaye nowacho ni koro adwa donjo i dhano mondo nyuola kido mar dhano mochwe ringruok machal gi mar dhano maromo gi richo monyuolo kaka dhano mondo ares piny. Tiende ni Yesu Kristo en kit Nyasaye, en Nyasaye.
Mane omiyo Jo-Kolosai wacho ni Nyasaye mangima kod kite odak ei Kristo, tiende ni ringre Kristo. Eka nonyuol Yesu kido mar dhano, mano Nyasaye manolimowa gi tiende. Jower moko noloso wer mowacho ni en ang'o momiyo Nyasaye noweyo kom duong'ne kobiro e piny mamwalo ka mondo wuoth e dier jo-Yahudi. Tiende ni Nyasaye nonyuole kido machal kod dhano, onyuole Yesu e kit dhano mondo wuoth e dier jo-Yahudi, owuoth e piny mamwalo, oweyo kom duong'ne nikech chandruogi, omiyo Nyasaye nobiro e kido machal kod kit dhano. To ma momiyo chandruogi no, omiyo Yesu ywak Eloi Eloi lama sabathiani, Nyasacha Nyasacha iweya nikech ang'o? Because of you. Chandruogi no emomiyo wach Yesu wacho norumo duto msalaba Kalvari. To chandruogi no emomiyo Yesu wacho ni teko te polo kende piny osemiya. Adwa ni winj wach. Chandruogi no emomiyo nogure duk mondo ting' chandruogi. Chandruogi no emomiyo Yesu Kristo nochwad gi kiboko. To chandruogi no emomiyo Wuod Nyasaye orwako ogudu mar kudho ka musmal ogure, ka kore ochwo gi tong', mana nikech in, nikech chandruogi, nikech richoni. Ka Yesu tho, to kochier dier joma tho, to wacho ni asekawo kifungu kod loch. Be idwaro mondo loch ma Yesu Kristo nigo odonje ngimani tinende? Katieko chunje mag muofu, chunje mag ura, chunje mag kuong, chunje mag ng'ol, chunje mag loche, chunje mag neko, chunje mag kong'o, chunje mag chode, yani chunje te. Nyaka mag dhier, mag mifwadhi, mag kuong, mag anyuola, mag kodhi, mag remo. Teko mar nying Yesu Kristo nitie mondo tieki. Awacho gima an go gadiera. Dala wa kama nyuola ne wadhier marach. Kata somo no kwanya somo kata launu onge kata chim kakwa chim ne onge. Tamor gi Warruok mar Yesu ja Nazareth mano wara ka nyathi manyako. Mino duogo geno dala wa. Duogo geno. Warruok mar Yesu Kristo mano wara ka nyako. No duogo geno. E dala wa kama nyuola. No duogo geno. E od mama nyar gi Nereah. No duogo geno. Nengimana gine Yesu wara. Okang'eyo ni dikoro chalo nade. Mama mi alando Warruok mar Yesu. Warruok Yesu nyalo duogo ni geno. Warruok Yesu miyo mama ninde od kidi mano geno. Warruok Yesu tieko funyu mane dwaro machiemo ka wachiemo nikech dhier. Makata ot onge lumo tawo koth gowa polo mil. Warruok ma Yesu nokelo oduogo geno. Wuon wanyalo yudo ot mama maninde. Ne Warruok mar Yesu nomiyo adok e skul marwako gudu. Kadi ni onge Warruok Yesu geno norumo nikech kata kaka nasom ne onge nikech ne wadhier mogik. Warruok mar Yesu oduogo na geno. Ang'o midwaro kuom Yesu ja Nazareth? War biro duogo geno sani. Rembe manochwere msalaba biro duogo geno sani. Muriemo mage biro duogo geno sani. Gudu mar kudho biro duogo geno sani. Kiboko manochwere biro duogo geno sani. Ubiro tieko kuom te. Nikech Yesu duogo geno kama geno onge. Yesu yawo yo kama yo onge. Yesu timo ng'wono kama ng'wono onge. Yesu timo maber kama ber onge. Yesu kelo kwe kama kwe onge. Yesu Kristo duogo ngima kama ngima onge. Yesu Kristo ma wuod Jehova, wuod Nyasaye achiel kende, jal mano or ka piny oleo marach, ne onge yo. Nyasaye nomanyo gima dine res piny, miyo nokelo wuode achiel ma Yesu Kristo. An gi yie ka yalo sani ni kuom nying Yesu Kristo ma wuod Nyasaye achiel kende, okang' ni dong' kaka ne in. Okang' ni ywak kaka iseywak. Okang' ni kaka ise Okang' ni dhier kaka isedhier. Nikech nying man gi teko, nying Yesu Kristo ma ja Nazareth, timo gik ma dhano ok nyal timo.
teko mar nying Yesu Kristo mawacho ni Nyasaye nomiyo Yesu nying maduong' moingo nying te. Kawuono wan ka kod nying Yesu Kristo man gi teko. An ka gi nying maduong' moloyo nying te. An ka gi teko mar musalaba Kalvari. An ka gi nying makelo warruok. An ka gi nying makelo geno. An ka apako Rabi Misinga duong' kod pak mondo dog ne Kristo polo malo. Ang'o miwinjo kidwaro? Apako loch kod teko maduong' mar Jawar. Ang'o ma koro iwinjo kidwaro? Midwaro mondo Nyasaye otim kokalo kuom warruok mar Yesu Kristo. Ang'o miwinjo kidwaro? Nyasaye mosetimonwa oni gi ranyisi. Nyasaye mosetimonwa maber. Nyasaye mosetimonwa ng'wono. Nyasaye ma Yesu wacho ni ok naweu ka nyithindi kiye. Tabiro miyo ujakony. Abiro oro nu jakony. Man teko mar maler. Obiro puonju ng'e adiera. Obiro nyiso yo makare. Ka ng'ato ni kod Yesu to en gi roho. Ka ng'ato ni gi roho maler, ng'ano ni gadiera. Kendo ko ng'ato ni gi roho to rita adiera mar Yesu kaito. Sama ng'ato rita adiera mar Yesu to loch obet kuome. Wono teko maduong' mar Yesu Kristo biro timo gima ne ok ipar. Biro timo gima ne ok ipar. Biro elo wang' muofu moro. Wach mayalo nigi teko biro chungo hypertension sani. Wach mayalo nigi teko biro changa dundo mokuot sani. Wach mayalo nigi teko biro chango kansa sani. Wach mayalo nigi teko biro timo ono sani. Wach mayalo nigi teko biro chango choke motor. Wach mayalo nigi teko biro duogo ngima ng'ato sani. Wach mayalo nigi teko biro miyo ng'ato nyithindo sani. Wach mayalo nigi teko biro tieko ura sani. Wach mayalo nigi teko biro timo ono sani. Haleluya. Awinjo kadwaro mondo walem kodi nikech aseyie kuom duong' kod loch mar Yesu Kristo. Dwaro mondo walem kodi ka Nyasaye ichiwori ne sani. Odhi duogo ni geno. Ywak mise ywak. Nyithindi mosetho. Nyithindi moseran. Apako duong' kod loch mar Kristo Yesu. Amor gi jal mayalo kelo duoko. Jal mayalo kelo duoko. Jal mayalo kelo duoko. Haleluya. Jal mayalo kelo duoko. Be idwaro duoko sani. Be idwaro chang sani. Be idwaro kwe sani. Be idwaro ono sani. Teko mar Yesu tiyo. Winjo ka teko nosebiro. Obiro tiyo ne ng'ato moro muyie mondo mak TV kosarenda gik moko te, kochiwo gik moko te kuom Yesu Kristo. Maka TV kewacho gima chandi, mi Yesu Kristo msiki. Yesu ematingo msikewa no tinge msalaba Kalvari. Mi sani yanyi no kishaki yanyi kendo. Awacho ni ya kuyo no kichaki kukendo. Tich manyo chungi no idhi yudo tich sani nikech teko mar Yesu nigi gimora mora. Yesu esto, Yesu e bengi, Yesu e gimora mora. Ang'o miwinjo kidwaro nyim Yesu Misinga? Chuo se ywak mang'eny, mon se ywak mang'eny. Ka gikoni jowa an korona nyoti na tich. Omiya doke ot manok awinja dage. Nyakidogi nikech itketi grinder mondo losi. Kata kamano Yesu sebiro ge teko maduong'. Yesu timni ono moro. Ang'o midwaro mondo Ruoth otim? Ang'o midwaro mondo Ruoth otim? Wachane wach. Wach kende wach. Gimidwaro ne michom go Nyasaye tir kokalo kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Yesu wacho ni ene yo, ene ngima, ene adiera. Ng'ato ok dhi kawuono moko kalo kuome. Wadwaro mondo wati kod nying Yesu Kristo sani. Kokalo kuom nying man gi teko. Kokalo kuom nying maduong' moloyo nying duto. Kokalo teko mar musalaba Kalvari. Kokalo kuom remo manochwer. Kokalo kuom nying Wuod Nyasaye achiel kende. Wachane wach. Wacha gimidwaro no. Biya nyim Yesu sani gi teko mang'eny. Biya nyim Yesu gi chuny malit. Biya nyim Yesu gi dwaro ni. Biya nyim Yesu gi tuoni no. Biya nyim Yesu gi remni no. Biya ga yanyi yanyigo no. Biya ga chai maji chai go no. Biya gi dwaro moki dwari no. Biya nyim Yesu Kristo kod tuoni no. Biro neno ka Ruoth timo. Nyasaye ma Nyasacha.
chunya odendi tinende machal kod ma iseyiena laibe konto mondo wach Maroho Maler opong'o go chunya jalero mako TV upimo ni weche rabi oywak ni Emanueli osana jaler yiena mondi winje duok lambe baba ywe pi wang'e miye kwe kigolo kuyo change Nyasacha yawne yo kel gik maonge mondo bedie imi nyingi oting' malo imi nyingi mondo yud duong' aselami Wuoro Maler ayie ni setimo sani alami yor yie e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. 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 Receive it in the mighty name of Jesus. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa. An awuok e piny mar Karachuonyo, West Karachuonyo. Karachuonyo mokiewo gi Kochia gi Kagan. Awuok e West Karachuonyo ka uma skul mar Kandiege. An chal ma Yesu Kristo nowara. Anyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya skul. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola boy. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ Church. Wan Mombasa Mtongwe. Arwaki Mombasa Mtongwe. Wadhi e chokruok maduong'. Kiyiena tibi mondo irad gi Yesu. Wan Nairobi Njogo Road Kaloleni. Warruok kanyo. Nyasaye ogwedhi kibiro mondo ine gik madongo ma Nyasaye ma onotimo. Warruok Kisumo Mambo Leo. Bia mondo ine duong' Nyasaye. Warruok Kandiege. Bia mondo ine Nyasaye. Warruok Rakwaro Makindu Bay. Warruok Nyasaye ma ono mondo gwedhi ka warado kendo. Namba na 0720 403913. Nyasacha man gi teko mondo timni ono. Arito neno mibiro timo. Arito sime mondo go gik madongo ma Ruoth otimo. Nyasaye mondo gwedhi ka warado kendo e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Shalom.